Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Orun medo kwa Oganda Luo mondo dhi nyime kod ondikre kaka jolut ombulu ni mar mano kende e yo maginyalo keto e apisi jatelo magidwaro ka kinde yiero chopo. Orun wacho ni luoro nitie ni rowere pok owuok oko moromo mondo mi gikaw ombulu, komedo ni kaka jotelo gidorango kenge mane oni ojende owuok oko. Jaod bura no lose Kaloleni shauri ma ward seche mane opogo chiemo ne mine eno ni jogo ma yuto mar gitin bende oriwore kod oganda jo Kenya duto e dhialo kendo ingo odiochieng' nyuol mar Yesu Kristo. Sama na wuoyo gi mine ka be awacho ni okumba wa maduong' kata tong' wa maduong' en bedo gi kipande, en bedo gi kura. Adwa na wachi ni mondo wakony Dr. William Samoei Ruto bedo ke president mar ariyo. Anyalo paro nuni thurwa ka Luo Nyanza wan gi kura moingo 1.5 million mapok nyogo, mapok nyokaw. Mane target mwang'iyo mondo wakony William Samoei Ruto bedo dok president mar ariyo. Mondo wakony jowa miyiero oyier. Mondo wamija kura thuolo mar yiero ng'ama gidwaro. Watimo ma nikech wang'eyo ni chieng' en chieng' ma ji methe, chieng' ma ji mor. To mine maneno kagi gimoko wang' kata mach ok noliel e utegi. Omiya organize aloso ni mama ka mama mondo mach oliel e ode.